Nyasaye erokamano okinyi machielo kendo mochako otimo mondo achak abed e Lolwe TV ka, ka atudora kodi in janeno mar Lolwe TV. En okinyi maber ahinya ma Nyasaye oloso kendo mondo wachak wanenre kodi chieng' Jumapili. Ang'eyo ni en okinyi maber mibe isechiew kendo Nyasaye omiyo ineno odiechieng' ma kawuono. Seche moko in e odi kanyo iikori mondo idhi e lemo kata in gi dich moro momaki. An be Nyasaye omiya thuolo maber gokinyi sani kendo mondo achak abed ka mondo apuonj kendo ayal kuom wachne mondiki e Muma. Kuom mano akwayo ni kata kapo ni idich to kaw thuolo matin mondo ibed piny e okinyi masani kuom wach ma Nyasaye dhi miya mondo watudre kodi. Nikech eh, Muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Emomiyo kata ka in e odi kanyo to seche moko in gi weche mabe tek. To kibedo piny mondo ichik iti kendo iwinj wach madwa nawuoye sani, Nyasachwa moketa ka oting'o konyruok kod dwoko mari kaachiel gi mar odi. Mano emomiyo akwayo winjo mari mondo ibed piny sani. Nyinga an Bishop William Abol, an jalego moro malanga e piny Siaya County. Ang'a mowara an jatich Nyasaye, sani adak e piny Nairobi ka, sani an e piny Olympic Kibera, kendo kanyo e kama an e kanisa kama atiye tich Nyasaye. Nyasaye ochako otimona thuolo moro machielo mondo wachak wawinjre kodi in janeno mar Lolwe TV e wach madwa nasom e Muma kawuono. O, adwa nasom e Muma mar Ayubu ema adwa nasomie kawuono. Muma mar Ayubu abich kwan matindo auchiel kod abiriyo. O, wach mandiki wacho kama. Richo ok honre ahona, kata chandruok bende ok bi abiya nono. To dhano ema kelo ni en owuon chandruok, mana kaka ong'ere ni winy huyo e kor polo. Agoyo ni Nyasaye erokamano kuom wach masesomo gokinyi masani, madwaro mondo awuoye kodi in janeno mar Lolwe TV. O, en okinyi ma Nyasaye omiya wach machuok ahinya. Madwa ni mondo mi aler kendo wach madwa nawuoye sani onego ichikni iti matut ahinya mondo iwinj kama wachni ochomo kendo gima owuoye. O, asomo wach mondiki ni richo ok honre ahona kata chandruok bende ok bi abiya nono. Okinyi ma kawuono waler gima okelo richo manego nyiwa to nego yawuotwa. Richo momako chwo to omako mon, omako jodongo kaachiel gi daye. Richo mokelo chandruok ne piny, waler gima okele. Nikech wan gi jomoko manie chandruoge moko kata gik moko timogi, ma kata kobet piny to openjore to gini an a kanye, kata ang'o makele. Nikech obe en aena ng'ato madwa nodag e ngima maber mamiyogo Nyasaye duong' kata kamano, nitie gimoro momake masande. Wan gi gima nyalo mako ng'ato kata oriek kata osomo kata ong'ama duong' kata hike ng'eny tiyudo ka gimoro omake time. O, wan gi richo ma nyalo sando nyar ng'ato kata obed richo mar chode miyudo ka wuotho gi nyar ng'ato e kor piny. Miyudo ka nyako ok nyal muko kamoro achiel kata ok nyal kende modag dichuo nikech richo moro mar chode wuotho kode. En gima nyalo timo nyako kata dhako ma seche moko obed piny openjre owuon to ang'o matima? Kech obe ogombo dak kod kwe odak ogombo dak e ode kata kamano gima time ni otame e dak. Onyalo bedo richo mar chode mar keto dhako ma kodhi ka tedo to ode kama odakie ni ma kendo yudo kowuok owuotho oko. Obe ok en hero mare nikech obe ogombo dak kod kwe. To richo mar chode sande. Gima adwa ni mondo alerni okinyi sani kachako ni gima timi no ok ohonre ahona. Nitie yo moluwo momiyo omaki kendo momiyo osandi. Nikech inya yudo ka en richo momako ji e dala. Nikech wan gi miere moko ma gweng' wuoye ni ji jok odhiambo to ok nyal ga tedo. Gin nyiri ma kata gi jobayo gisomo kata gin gi mwandu kata giriembo gache. To nitie gima ondikre e dala gi kanyo momakogi ni nyinyo odhiambo to ok nyal dhi tedo. Mano gima nyalo timore ma kiluwo nochakre nyaka chien ma nyaka weyni ni gino ok odhi tedo, nyimegeni be tedo otamo. Seche moko kiluwo mos to en gima oa mabor. Tiende ni gino ok ohonre ahona. Asebedo kawuoyo e TV ka kanyiso ji ni nitie remo maywak manyalo sando dala moro. Inya yudo ka nitie gima notimre chien ma sani oluwo mana joma tindo masani. Iyudo ka gino sando mana joma onyuol tinende. Koro Muma wacho richo mitimono ok ohonre ahona. Kata obed richo mar mer mar kong'o mineno kimadhono. Richo mar kong'o no ok ohonre ahona. Nitie kama oluwo kobiro. Momiyo maki seche moko mako jodalau. Kilumo to iyudo ni kong'ono seche moko nonego kwaru ka kwaru ne jakong'o, babani be nyo madho mothoe. In be gini opohonre kuomi, ibende odhi kodi. Igombo ka kiwe kong'o to tamore kendo mwandu ni rume kong'o. Adieri madho midong' lweti nono. Mibed tami to ang'o matimre ni ngimana? Gimineno no ok ohonre ahona nitie kama oluwo. To kama oluwono en kama ok inyal wuokie kok ifwenyo wach Nyasaye mayalo sani mar warruok ema nyalo golie gima omakino. Muma wacho richo ok ohonre ahona. Kata obed na richo mar juogo wang' masando dhako moro, minyalo yudo komiye riembe e keny pile pile nojajuok. Adier obende gima time momiyo juog wang'e wuotho kode otame. Openjore to ang'o motima? Seche moko en gima kong'iyo mos to oyudo ka en ema gino odiere e dier jodalagi. Kendo adier kama odhiye tiwinjo kiwacho ni Adhiambo jajuok, Alice jajuok. Obed tame to juogni no, noweya nade? Juok mineno mawuotho kodi no minwa ok en gima ohonre ahona. Nitie kama oluwo kobiro momaki. Kendo nitie dage kama oaye momiyo in ema owuotho kodi kosandi. Ibende ing'e maber ni isedwaro kaka ibed ibed ng'ama ber. Kata kamano ok nyalre. Nikech gino ok en gima ohonore, gino en gima nitie kama oluwo. Seche moko kilumo tiyudo ni dala monyuole nitie dayo mane jajuok. Ma juokno be momiyo seche moko nogoye motho ka noiro ng'ato. Koro chuny mar juok cha nodong' ka sando ji e dala. Koro mano e yo moluwo momiyo konyuol nyako to mgogo nyaka bed jajuog wang'. Bibed seche moko por kuomi osandi. Kata isomo in e skul kata itiyo tich maber kata in e ofis. To mano gima itimo ma in bende ing'eyo maber ni jajuok. To ok en gima mori nikech en gima ok owinjore kodi. Kawuono nitie wach ma biro yalo ni dakika mogik ma kiyie kuome to nyalo goli e gima omakino. Nikech ok en gima ohonore ahona. En gima nitie kama oluwo momiyo osandi. Wan gi joma richo sando. Minya yudo ka ng'ato be richo kata mana mar mrima emodak e chunye ma mrima marach. Ma en ng'ama ka iye owang' to ogombo negore kata en owuon. Nitie ng'ama ka iye owang' kata ka en ng'ama dhako to imake amaka kosemako pala mondo obar kodo iye. Seche moko mrima nochopo kode ni mondo omadh sum otho. Ama mrima nokete ni koro ok onyal wuoyo kod ng'ato en mana ng'ama ywak. Mano gima sande. Ineno richo mar mrima mineno ka sandi no ok ohonre ahona. Nitie kama oluwo nikech seche moko ia e dala ma jomoko ma en dala derruok. Ma kikwano joma osedere kanyo to gin ji buora. Ka mrima omiyo gidere moko lier e tol moko madho sum. Mano e seche moko kama iaye. Richo mar mrima mineno kawuotho kodi no en gima oluwo mrimb dalau mosemi ji mang'eny odere. Nitie dhako ma kata idag e ot wach matin kotimre to chunyi nyisi ni odwa nodereni. Ma seche moko iyude koseruwo sum mondo omadh. Wan go ma kata chandruok tu mar koso matin ka ema nie ot. Ni kata chiemo ok obetie ama pesa ok nie ot to parruok mabiro ni neno kobi chandre afadhali otho. Kiluwo mos gima osiemoni ga derruokno. Gino ok en gima ohonore ahona. Gino en gir dalau, gir rembu, gir anyuondi. Ma be osemi ji mang'eny onindo e liel. Ka moko otho tho marach nikech mrima. Mano gima nyalo sandi osiepna ma kata ng'ama dichuo. To in ena ng'ama chunye tin ma chwanyore piyo to iye wang'. To ka iyi osewang' titimo gik moko onego itim. Kendo mano nyalo miyo kata seche moko be kata ka wuoyo kodi gokinyi sani. Seche moko richo mar mrima nyocha okethoni tich. Kar kama itiye wach matin nowuok e kindi kata gi jatelo. To mrimbi oseidho miseba lweti miwuok iwe tich. Koro sani chandori ka kata kaka itim onge nikech mrima okelo ni asara. Mswahili nowacho ni asira ni asara. Wan gi joma mrimbgi ger kabisa. En mrima makech kabisa. Ma kata in profesa ing'ama osomo to inyalo po ka chuny mrima odak kodi mrima mager ahinya. Ma sama tin kata wach matin kodwang'ore to seche moko in kod bunde. Isegolo bunde idwa go kodo ng'ato. Kech mrima modak kuomi. Ma be seche moko nitie jomoko misenego ling' ling' ma ji kia. To inyuon ing'e ni isenego ng'ato nikech mrima man kuomi. Mrima no nyalo dhi kodi osiepna moketh kari. Kendo en chuny marach mibe ing'e ni otimi. En mrima ma seche moko tamo chwo dak kata gi dhako. Nikech en gi mrima mager ma ka iye owang' gi dhako to ogo dhako ka gima onego e ot. Nikech mrimbe rach. Adier modong' duk en gima bende ing'eyo ni ok en gima berni. To wanyisi ni gino ok ohonre ahona, nitie kama noluwo. Nikech wan gi jomoko ma ne oa e miere moko mar mirimb ji ne gerie, ma jomoko ne gore gi ji mamoko ne ginego, moko ne gichuogo pala nikech mirima nomakogi. Koro sani kata kiwuotho osiepna to gima tin kotimreni, to mirimbi idho malo kabisa. Mano gima timi. Wach mwayalo ni gokinyi ma kawuono, Muma wacho ni richo no ok ohonre ahona. Nitie kama oaye kochomi momiyo osandi. Tiwinjo, onge golo richo ka remo ok ochwer. Mano kaka ondike e Muma mar Jo-Hibrania. Yesu kende ema nomiyo okelo rembe e musalaba mondo owar richo momako ji. Koro kata ka en gima osesandi osiepna ma ji ong'eyi mi kendo iluongigo gi nyingi, inyalo luongi Odhiambo ma jamrima kata Odhiambo ma jakuo, nikech wan gi jomoko ma richo mar kuo ema sando. En jakuo mimanyo gi bunde, to kata ka ok omanye, to kata kodak mani area moro, to gimoro amora kolal to mana en. To adier obende ong'eyo maber ni kuo sande. Kiluwo gimomiyo ikwelo, tibiro yudo ni kuono nie rembu. Ma jomoko nogo motho ok nikech kuo. Seche moko en gima nochakre chon ka kwaro moro ne jakuo, ma nokwalo kata dhiang' ma ja nogoye kokwalo dhiang' motho, ma rembe nochwer e barabara. Mano e kama remb kuono noaye, ma tinde owuotho komako ji e dala. Nikech iyudo ka ot moro kata ji ni kapango, nyithindo somo, nyithindo riek ni skul, kata kamano richo mar kuo mako nyithindo e ot nyaka manyiri. Iyudo ka nyaka nyithindo manyiri kwelo, ma yawuoyi kwelo. Omiyo janyuol monyuol man gi nyithinde onge kwe gi nyithindo monyuolo. Adier ka piny oru ineno nyathini koro kigon Nyasaye erokamano. Kech ikia kata ang' noluongi gotieno kowang'e gi tael kolokore maka kamoro. Ama ikia kata ibiro winjo ni en ka polis ama nosenege. Kech gitamo wang'i minwa kata kibet e kom gokinyi sani kinena. Nyithindo minyuolo miyi kuyo, ionge mor. Onge mor mineno kuom nyuol. Nyithindi mane ihero gadier, jachien orondo kendo oketho te. Mano gima oluwo odi masando nyithindi. Richo no ok ohonre ahona. Nitie kama wach maketho nyithindi noaye. Mose a piny momiyo idong' ka dhako mok nonyuol. Wan gi dhako ma kata en sani obet e kom ong'iya gokinyi to nyuolo nyithindo kendo nyithindi dongo minwa. Moko be nigi gina joma tiyo maber. To jachien otimo nyithindo ok dewi ka janyuolne. Omiyo kata gin go pesa ok gidewi. Midak e maisha mok ichalo dhako monyuolo nyithindo matiyo. Nikech jachien chandruok ma dalano omaki. Muma wacho richo kohonre ahona. Kik ipar ni gima timore e odino en gima ohonore ahona. Kata obed ni jachien modino ni nyithindo ma nyiri ma nyathi kochopo e form two to osemako ich onyuolo nyathi okelo ni e ot. Kech wan gi miere ma kidonje to od miyo monyuolo nyithindo chalo ot kama ipidhe nyithi kiye. Nyithindo mag wagogni opong'o ot kanyo ma nyiri onyuolo to okelo ne dayo mondo opidh. Ma dayo mang'eny odok e pidi gi lwar e wigi nikech nyithindo ma nyiri ma ginyuolo. Adier kineno ka miyo miteni mane onyuologo nyithindgi odhi tedo te, In to mari madhi tedo onge gin na joma kuodo wiyi. Kendo gitimo timbe mag dwanyruok ma kineno to yo tami wuoyo. Gima chando ni nyithindo ma nyirino ok en gima ohonore ahona. Mano gir remo monyuolie ji ma seche moko notamo ji nyaka kapok okendi kanyo. Joma mbele ni be nokwamo kamano. To kawuono nitie wach makelo ni e TV ka ma kinyalo winjo miyie to nyalo pudho richo masando dalani no. Ma kony nyithindi mibe konyi mine dwoko kuom gima ok nyalre. Muma wacho richo konre ahona. Adieri be king'iyo mos gik matimore kata e ngimani tamo wang'i. En gima sandi ma kaka itim onge kendo adier wan gi gima nyalo timi mamiyi nying kod gima timore kuomino. Ket ndiko wacho nitie dhako moro e piny Jeriko mane iluongo ni Maria ma nyar Magdala. Dhakoni ne en dhako ma be jaber tu, ma jachia malong'o maber. To kata kamano richo mar chode nohonore kuom mamani. Ndiko wacho ni ne en dhako ma jachode. Kendo nochodo adier ma ji no gweng' nong'eyo piny nong'eyo ni dhako ni to jochode. Okinyi ma kawuono kata ibed ng'ama opango dhako mopango ode to o, rent michulogo ot en mana chode mitimo. Iuso ringri eka iyud chiemo michamo. Jachien noketi in idhi pak parking godhiambo kodhiambo. Seche moko un jo Koinange minyiewo kod pesa titing'o gari kidhigo. Gima itimo no ok en dwaroni, bende ok en gima ohonreni ahona. En gima no a piny to ibende odhi negi kosenego jodalau. To nitie Nyasaye manyalo goli e gino kawuono. Kibende iwinjo tineno gima timore tiwacho ni adier nitie richo momaka motama bet kod kwe. Kata ibed kijana matin ni bende ibet e kom inena sani. To richo sembi kata obed mana mar kuo mana awuoyeno. Orwaki e grup marach mi ing'e ni grup ma in go en grup marach. Nitie osiepeni mang'eny moseneg ma ibende ing'eyo ni ng'ama nyo un go nyoro moro noseneg. To kanyo ema bende intie. Isedwaro kaka iwuok e grubno otami. Jachien nochomo kodi mondo mi onegi. To nitie Nyasaye manyalo wachni gokinyi ma kawuono. Ma kiwinjo wachni gokinyi sani to inyalo yie chunyi. Mondo sama ang' alamo Nyasaye to alam kodi Nyasaye kijana matin. Mondo Yesu goli e grup marach mar kuo mamiyo ngimani dhi lal nono. Nikech gima ineno matimre no ok en raha. Bende ok en peer group. Kik ipar ni en pon. Kik ipar ni en osiepe. Mano richo moa piny ma kiluwo mos kata kipenjo joma dongo manie dala kama onyuolie, tibonyo ni kuoni to ok en gima ochakre kuomi. En gima nitie jomoko chien kucha be nosenego. Tibende ero omaki odhi kodi, omiyo in ionge ber mineno. Kawuono inyalo dok e chien e chunyi wach ni adier gima jatich Nyasaye wuoye ni to gini otima. To kawuono an be kilamo Nyasaye mondo ogol ji e richo masando ji, an be onego Nyasaye konya. Kata ibet piny sani gokinyi king'iya, tineno ka dier onge ok ine ka in kod future. Chandruok momaki ineno ka gima ochomo kodi liel. Nitie Nyasaye. Ndiko wacho niya, richo ok honre ahona, kata chandruok bende ok bi abiya nono. Kata mana chandruoge ma ji nigo sani, dhano nigi chandruoge mopogore opogore. Chandruok mineno no ok obiro abira nono, nitie gima okele. Wan gi ng'ato nigi chandruok mar dhier, mar chandruok mar mifwadhi momake. Adier tich titiyo pesa bende iyudo, kata kamano pesa no ema ok konyi. En gima iyudo to kethore aketha e lweti kamano. Kendo onge gima ipango matimre kaka ipango. Giki mipango te fail mitim ga aisuru. Time in ang'o matimore? Chandruok mokelo ni fwadhruok no ok en gima obiro abira. Nitie kama oluwo seche moko iae remo ma jomoko nok ochieme. Wan gi gunda moko miyudo ka jomoko notho nikech notuonigi chiemo. Mane msumba moro mondiki e dala. Nodere nikech nok omiye chiemo. Koro sani gima notimre noduogo duong'na joma ngima masani. Iyudo ka in ema sani kata kitiyo tiji dhi nono. Moko bende tiyo tije mabeyo. Miyudo kata kimako contract tichako maber miti kata gi pesa ni king'e ni dhi chuli. Kochopo sa chudo to pesa ne kwamo kamano michwe moko chuli chuth. Ibandho miwe. Time in ang'o matimore? Ma kata okinyi sama wuoye kodi ni. Nitie gopeni molewo oko mag pesa madongo monego itimgo gima nyalo konyi. To nikech ia e remo ma jachien nodagi ni ber ok bedie kuom ng'ato, omiyo itiyo to ok chuli. To kochuli to pesa donjo e lweti kod kisran. Ma gik monego itim kod ok itim, weche moko nono ema siekoni. Wan ng'ama kapo nochuli, tipo ka sama ochuli ne ema tuo igoyo jaodi. Miyudo ka jaodi dhi e ward michul pesa maduong' e bill mar osuptal. Sama pesa onge to onge mangima. Mano jachien monyonore matek e ngimani. Muma wacho ni chandruok bilano ok obiro abira nono, to nitie gima okele. Kipenjo mos ibo yudo ni gino en gima otimo ji e dalau. Seche moko kata king'iyo babani monyuoli, jaduong' nyo tiyo katemo matek mondo olos gima dikony ne nyithindo. To nikech oa e dala ma chandruok nyogo e kom, omiyo nyogo ilwar ka onge gima ber moloso madowe ne nyithinde. Tibe gini ochako maki in wuode. Ibe tama adier kendo idwaro mondo ilos gima dokonyi. To gima dalau ni odagi. Omaki ochung' kodi chung' odagi ni gima ber ok timreni. Gima omaki no ok obiro abira nono, nitie gima omiyo obiro. To kawuono gokinyi kabet e studio ka, mondo ayal Yesu Kristo ma Wuod Nyasaye, ma ndiko wuoyo kuome ni en ema nochwoye nikech richowa. Yesu nyalo weni kata obed richo mane otimre chon kapok nonyuol babani, kata obed mane otimre kapok nonyuol kwaro monyuoloni baba. Yesu nyalo wari kiwinjo wach mayalo sani magoli e chandruok minenono. Richo ok bi abiya, chandruok bende ok bi abiya nono. Ineno kata in minwa, chandruok mineno mikale gi te, nitie yo ma giluwo. To onge yadhe, mana Yesu kende ema nogur e msalaba Kalvari. Yesu kende ema nyalo golo chandruok minenono. Nikech ondiki ni adier oseting'o chandruokwa. Mano Yesu wuod Nyasaye. En ema onyalo ting'o chandruok kata obed chandruok mar dala ka ng'ato. Momiyo miere mang'eny moko nyithindo nopuonj kod pes chang'a. Ka mama moro ne jachwak chang'a mane ji ong'eyo e gweng'. Kendo dalani ne pong' ka ji metho. Yawuoyi ne metho ma nindo e laro. Moko ne metho ma dog go mondegi mariembo moko notho wasumbni nikech kong'o mane imadho e odi noranogi motamogi dak kod mon. Mano ikgi ka gionge kod nyithindo. Kare gi be nolal kamano mondgi be noa nikech kong'o mane imadho e dalani. Tindende kong'o mane iranogo ji e gweng'no oduogo tani iyude mni dier odi. In ema maki metho maduogo magoyi nyaka e dala. Komer duogoni kawacho weche madongo dongo. Kendo wang'gi te gichayo ok gichal kata ng'ama wuoyo kod janyuolne. Gima ni miyo ji cha ema ti oduogoni. Mi be sechegi koro awuoyo kodi gokinyi sani. To nyaka wuodi mane ipuonjo gi pes chang'a kata obedo ja university sani en musumba ma kendo otamo. Omadho moduogo kolonyo sati moting'o e goke. To bano long nyaka e tiende kowacho kizungu komer. Mano nyathini ema ne nyuolo mane ipuonjo. Gima okelo kong'o mineno no in gima ne itimo. Sama nimiyo ji kong'o ma yawuoyi ne mer dalani, nimor nikech niyudo pesa. To gima ng'ato otimo noduogne en owuon. Omiyo in be tinde ichamo nyak ma jomoko ne chamo. Nikech seche moko kong'o mimadho e dalani no, nomiyo mama mo ne ywak ka wuode monyuolo duogo ne komer raura ma onge paro. Mowacho ni jokonyango rano na nyathi kod kong'o to ne ok inyal winjo nikech in nidwaro pesa. Koro sani be gima ne mama cha winji be koro iwinje. To nitie Nyasaye manyalo weni. Kata ni imayo ji pesa, kata ni irano ji gomer. Modalo ni dhano nomerie, ma jomoko nogore kanyo ma sama ne ji osemadho kong'o dalani ma ne ji gore. Sama ne gigo timor kinyiero, nikech in tiyudo faida nikech pesa donjoni. Tinende in gik mane itimogo duogoni. Gima timi be kibet e piny iywak. To kawuono ayalo ni Yesu, manyalo weni richo mane itimono, maketi kare, makech nyithindi. Nikech Muma wacho richo ok honre ahona, kata chandruok be ok bi abiya nono. Kata obed chandruok omiyo wuodi kendo to dhako a, kendo to dhako a. Nitie gimomiyo mano timore. Nitie seche moko gima notimore chien, jachien omako kod bura matek, momiyo kata yawuoyi kendo to ok dak kod mon. To kawuono Yesu wuod Nyasaye moketa ka, en man gi teko gi nyalo gi loch, manyalo golo ng'ate gima time. Okinyi ma kawuono kibet e kom kinena, kata obed ni odi kanyo onge kwe gi chwori ma koro ubet go piny kung'iyo e TV ka. Adier kata kunindo e ot gotieno ne ok uwuoyo nyaka piny oru. Kata sani ubet ka ng'ato ng'ato kuot ki en. Jachien okelo kisrani e dak maru. Omiyo udak dak mar lweny kod dondi gi dhawo. Chunyi dichwo neno ni mondo iring iwene dhako ni ot. Kendo iseng'ado kauli e chunyi ni idhi pango ot machielo mondo ikend. Kendo jachien osiemo ni imedo dhako machielo. Kech mikendo ni winjruok otamrego. Tiwinjo, inyalo chikri ni ikalo chuodho tidhi lwar e chieth. Ka dhako mikendo ni dak otamigo, mit diwuog ni idhi kendo kata ka dirom go masira. Gima timi no non kama oaye. Kech seche moko ma ok dhako mokwongo, Seche moko giseweyi mang'eny ma kata mae mar adek kata mar ang'wen pod chunyi ojok kode. Kawuono abiro lamo kodi Nyasaye dakika mogik ma kata obed gima no ani piny no kidak kod dhako. Yesu ka Nyasaye biro goli gino gokinyi ma kawuono. Kata in mama ema jachien tiyo kodi. Bibi iwinjo ka chunyi oseng'anyo. Winjo ka chunyi osea kuom dichwo mokendi. Pachi paro ni weche mang'eny. Kata chunyi ng'ado ni kauli ni mondo inege miye sum otho to asiringe lal. Nikech gima timore e kindi kode olo chunyi. Kata ochodo to chode ne mamiyi mrima kode. En dichwo ma jachode ma wang'e tek. Mawuoyo nyaka gi malach e ot kibet kod sime. Kendo mon mochodogo yanyi nyaka e sim ka wuoyo ni marach. Wachno mi kano mrima mager e chunyi. Kendo gima chunyi paro dichwo mi obet e bathi ni kia. In iwuon iming'e ni chunyi oseng'ado kauli ma iye. Ni dichwo ni ibiro nego to aseringo. Mano gima iwinjo ka wuoyo kodi. Wanyisi niya, gik mipangogo ok nyal konyi. To wach Nyasaye mayalo sani kinyalo yie kuome, to nyalo konyo odi. Kendo kata ka chunyi noseng'ado kauli ni oli dwaro mondo ia, ng'iye dala mi aye. Nyiri adi mosewe chwo kaka idwa weyo sani? To gigowo nang'o? Donge moko go nuduogo yik ni tok dala ka kendo tedo tamore. In be gino dwa goli e odi, giko nodhi tanga tanga kodi e kor piny, nodwoki yiki ni tok dalau. Kapok ochopo kodi kanyo, kawuono kaw Yesu mayalo. Japuonj nyalo waro chunyi ma kata obed gir dalau kata obed ng'ate manoramo ni dalau manowacho ni nyiri monyuol ok nodag kod kwe. Kawuono Yesu Kristo mayalo gokinyi ni nyalo timoni maber minwa, mowar chunyi motimni ng'wono momiyi kwe gi dichwo. Awuoyo kuom chandruok ma Muma wuoyo kuome ni ok obiro abira nono, chandruok momako piny. Kata obed mana jachien moketo dhako moro ni in kimako ich idongo adonga dweche auchiel to nyaka iwuogi. Iting'o ating'a ich koromo dwe mar dweche auchiel to nyaka iwuogi. Chandruogno ok obiro abira nono, nitie kama oluwo mokele. Momiyo in inyuol iting'o nyathi to nyathi tho iyi mok inyuolo. Nitie gima okele. To kawuono kiwinjo wach mayalo gokinyi sani ma iyi olimo chunyi, to kata bed ni iting'o ich sani, nyathino inyuolo mipiri mabed dhano mior. Nikech ndiko wacho ni duto nyalore kuom yie. Nikech abiro lamo kodi Nyasaye dakika mogik. Kata obedo chien ma kimako to nyaka iyang ngimani e pala. In inyuol e pala, asenyuolo nyithindo ariyo e pala. Adier ngimani rach nikech pala oseng'adi diriyo. Kata sani in gi luorono e ngimani. Nitie Nyasaye mamiyo rawo nyuol e pi ka onge jacholo. To en emomiyo liech nyuol e bungu. Nyasaye ma yalo gokinyi sani. En gi teko mar golo gima timi ne ngimani. Kata obedo mon moko notho ka nyuol e gundau. Ma rembgi odong' ka ywak e dala nikech ne githo ka ginyuol. To giketo ji ka ng'at nyako omako ich e dala to nyaka dhiga e pala. Nikech gidwaro ni mano bende otho ka nyuol. Nitie Nyasach warruok mane ooro Yesu Kristo ma ja-Nazareth. mondo obi owar piny e lwet jasigu. Muma wacho ni chandruok ok bi abiya nono. Ere chandruok mineno ka timi dichwo? Mineno matimi no ok obiro nono, nitie gima okele. Moro bende ng'ate emoloko. Iyudo ka nitie ajuoke moko maloko ni chandruoge moko. Nya yudo nyar ng'ato ma jaber mosomo mariek ma daktari kata obedo mana loya tiyudo ka jachien omake goye piny gi ndulme. En ndulme magoyi piny milaka mipodhe kata nyako mariek. Kinde moko naneno ka chung' e stage to dichuo moro moting'o file mar morwako suit maler moa e ofis. Kochopo e stage mondo idh matatu koro ka ndulme ogoye piny koro ka odwa duwre gi suit e buru manyaka olai law kama opodheno. Mano gima olo jarieko. Kata in daktari machiedho ji, inyalo po ka ndulme goyi piny e bath jatuo, ma ing'i chiew mana bang'e ka pachi olal. Mano gima nyalo timi. To gima awacho ni gokinyi sani, ni chandruogno ok ohonre ahona, be ok obiro nono. Ti gima oluwo kokele kuomi. To ineno, isetemo chieth mag piny, kendo isetemo ajuoke mag piny, jolemo be isedhi mondo olamni, to pok iyudo konyruok. Gimomiyo nikech nitie jal moro achiel kende ma pok ifwenyo e ngimani, miluongo ni Yesu Kristo ma Jawar. En kende ema kinyalo yie koa e chunyi ma iye, to onyalo goli e chandruok mineno momakino, mibed dhano mangima. Kata dichwo jachien-ni otimi dhako, Nikech wan gi chwo moko ma kinde mane pok ikendo to ineno dichwo maber kendo nina gi tekoni mar dichwo to chama ni omo mondo ikend nyar ng'ato mondo koro iluong ni chiegi jachien obiro loki dhako adier gino osesandi isetemo wuotho kuonde te isemadho yien to isewuotho kamoro amora otamore gimoloki dhakono seche moko en gir rembu Mano omiyo jomoko nosik karegi ma karegi olal nono. To ne rembgi odong' ka ywak e lowo ni kaka gibe ne githo ka karegi olal. E kaka gibe giramo ni onge ng'ama ting'o wiye dalano. Omiyo gimaki gisandi. To kawuono nitie Nyasaye ma onge gima tek manyalo tamo. Nyasach Ibrahim Katera, Nyasach Isaka, Nyasach Jakobo, Nyasach Elija ma janabi. Nyasaye no, Nyasach Daudi ma ka Jesse. En ema wan e nyime gokinyi ma kawuono. Wabiro lamo kod Nyasaye kuom gima timi. obed richo kata chandruok adwa ni chak loso yie nikech achomo mondo alam kodi nyasaye kuom wach mineno momoko ni matek kata tich mimanyo richo ok inyalo nwang'o igo lam matindi ol joma nisomogo tinde riembo gachegi idong' ka kata oche mirwako e tiendi otami yudo nikech jachien odino yori mar yudo tich kawuono wabiro lamo kodi nyasaye kata nyiri weteni mane opon go osedhi tedo in idong' kionge dichuo ma kendi Adier en wich kuot ma kata kibet gi jowadu to wiyi kuot. Kawuono nitie Yesu manyalo yawoni yo. Adwa ni alam kod ng'ato ka ng'ato Nyasaye manena gokinyini. Ng'ato ing'eyo gima timi, ing'eyo gima idwaro, ing'eyo wach momokoni. Adwa ni ilos yie chunyi ma iye gokinyi sani. Ruoth, kawuono adwaro ni mondo ka jatichni lemo, Ruoth nyaka igola gima timani. Wadwa lamo kode Nyasaye. Kata kituo adwa ni iyie chunyi kama ininde kanyo. Tikawo lweti koro achuchi mago kama rami. Kata ka chunyi ema nool e in go parruok achiedh nade. Adwa ni iyie tikawo lweti iketo e dho chunyi mondo walam kode Nyasaye. Adwa ni walam Nyasaye gokinyini. Wuoro maler, in e Nyasaye ma jang'wono. Ne dhako ma koro chunye lit kuom chandruok kod pek momake. Ine dichwo ni ruoth, ine dayoni, ine jaduong'ni. Nyasachwa, ine nyaka rawera matin, ine nyakoni. Ruoth, rie badi mar achich mar nyalo mar loch mondo iketho teko mag richo mano ane piny masande. Iketho teko mag chandruoge momako ngimane, a Nyasaye. Igwedhe Ruoth kiyawo yorene kitimone ng'wono. Jal ma chunye lit ni Nyasaye, Rie badi nyaka mar warruok e ngimane mondo iwene richone te, mondo ichak itimne ng'wono kichak idwokone geno. Asegwedho oganda manena gokinyi e sani. Moro ka moro kuom wach mosekwayo Ruoth aseyie ni isetimone kaka Nyasaye. We mondo duong' odogni ma nyaka chieng' e nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Agoyo ni Nyasach polo kod piny erokamano mwaselamo. Gima nyalo wacho ni in janeno mar Lolwe TV ni bed gi yie kuom Nyasaye mwalamo kodi gima ikwayo Nyasaye bed gino osetimo. Maduong' ni dwarie kanisa kama iyale wach Nyasaye mar warruok. Mondo idonj kanyo ilam Nyasaye ibiro neno ka Nyasaye timoni gik madongo kendo obiro wari moweni richo te motimi dhano. Atieko kachako afulo nyinga. An Bishop William Abol, an jalego moro malaga e piny Siaya County. Sani adak e piny Olympic Kibera Nairobi ka, kendo kanye kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Ka didwar mondo watudre kodi kata didwar biro e kanisa, namba mar sime ero ringe e bwo screen kanyo 0721 280025 0721 280025 Airtel en 0782 495 083 0782 495 083. Arwaki kata e kanisa inyalo go sime mondo omiyi direction kaka ibiro. Ka ia e pinje mag Dandora, Lakisama kocha, Dandora kanyo phase 4 wanie kanisa, kidwaro chopo e kanisa ma Dandora be inyalo go sime abiro miyi direction mondo ichop kanyo idhi yudo jotich Nyasaye. Nyasaye mondo ogwedhu kendo Nyasaye ogwedh Lolwe TV, Nyasaye ogwedh jotelo kaachiel gi director mar TV ni kuom gweth kod ng'wono momiyowa wan jotich Nyasaye mondo wayal wachne ka. Nyasaye oting'gi malo kendo oritgi e yoregi te. Kendo TV ni mondo Nyasaye oter malo ahinya. Nyasach kwe mondo ogwedhu. Amen.